Uro nitie ni somo dhi bedo gi ng'ikruok e skunde mag piny owacho kata bedo ni iyepo odiochieng' ma kawuono. Ma kaluwore ni nyaka sani pok skunde yudo omenda mar somo chakre tam mokwongo. Omenda mar somo ne japuonjre ka japuonjre osebedi kiyoro morem, gino mosekelo wich bar ne tend skunde. Judith Omondi miyowa ler. Ikwano seche koro to skunde iyepo ni tam mar 3, tam ma itimie penj mag grade mar 6 kod 9 ne skunde mag primar, ka skunde sekondar to timo penj maduong' mar KCSE. Tamni kata kamano biro bang' ywaruok e kind skunde mag piny owacho kod migawo mar somo e wi omenda mar somo. E giko tam mar 2 thoth skunde ne oloro chon ahinya, to skunde sekondar nikech onge mar omenda mar keto jopuonjre e skunde. Ne omigi geno mondo migi denyuok nyaka tam mar 3 mondo giyud omenda mar somo, singo magiseche to gidokie skul pok ochopo kare. Kwedo okang' mamalo sirikal mosebedo ka leo gi pesa ma itere e skunde miluongo ni government capitation, free secondary gi free primary. Sani skunde idhi yaw next week. Seche midhi yaw skunde gi, principal gi HOIs ywak ni pesa pok oor. Tam mano kalo cha mar 2 skunde nolor nikech pesa ne onge. Ne skunde olor kata tarik monego bedni lore skul ne pok oromo. Kawuono wantie dwe mar 8. Ok owinjo bedni ne wakia chakre Januari ni biro chopo dwe mar 8 nitiere pesa ma owinjo bedni ore skunde. Manie kelo pek ne jopuonj, kelo pek ne jopuonjre, kelo pek ne jonyuol bende. Tamno bende mane ywak obedie mathoth e wi omenda ma ikwayo jonyuol e tok chik. Tim mar riwruok mar KUPPET ywak ni kamoro ok nyal rumo poni piny owacho koloko pachgi ewi chwalo omenda mar somo ne skunde. Miyo principal obiro gi illegal levies. Illegal levies gi omiyo fee structure odhi malo. Jonyuol mang'eny onge nyalo. 3/4 of nyithindo mane nitie skul pok otieko fee. Koro principal mang'eny osebet ka kuodho mos ni nyithindo gi biro to giduoko gi ot. Mano nyiso ni onge somo madhi timre this week kata next week. E tamni ma winjo timie penj madongo, luoro nitie ni jopuonjre nyalo biro timo marach e penjgo kalore gi weche mag omenda masiko kelo midhiero. Magi dwaro preparations nyithindo duto mondo bede klas. Ok nyal timre ka principal biro nyithindo ot. Ok nyal timre ka sirikal pok oro pesa ma principal nyalo riko godo materials make exams. Mibiro tim godo practicals, mibiro tim godo kaka itiego gi godo gimiro ni revision. Ka ok wapangre ne, ka sirikal ok oketo pangruok motegno mar somo, to biro kelo ng'ikni mabro yudo kata mana kaka nyithindo mowinjo bedni yudo weche mag somo mondo mi okonyre e ndalo mabiro, biro kelo pek kata kaka ekonomi mar Kenya biro dok chien. Magi biro e kinde ma jopuonj mag junior sekondar bende ywak ni jopuonjrego ok yud somo madwarore kalore gi siasa manitie kind telo mar skund primar marito skunde mag junior sekondar. Ywaruok magikoni nyalo duoko piny rang'iny mar somo ne jopuonjre mag junior sekondar. Decisions on resources and planning are made at board of management, yet junior school teachers remain underrepresented. With autonomy, JS teachers will, 1, secure fair allocation of resources, participate in tendering and planning in line with the law. Management affects so much, even the content or the delivery or the implementation of the curriculum. So at the moment, we have been running, for example, a survey across the country as an association, collecting views of different junior school teachers, and many junior school teachers are in conflict with the administration. Migawo mar somo nyicha osingo ni weche mag omenda ibiro tieki e tamni, kata bed ni migawo mar omenda to koni onge omenda ma oromo mar siro somo maonge chudo ne jopuonjre kaka osebedo. Judith Omondi, Ramogi TV.